timo gik monego bed ni ker atimo e kinde ma kamagi en chomo jo Kenya to moloyo ahinya rawerewa mag piny kaendi mane ng'eny gi owito ngimagi kane gichung' ne adiera kod ratiro ma chik mar Kenya ochiwo kane gidhiro wach mar finance bill higa 24. Gima a nyalo chiwo mijing'o ne kwayo ng'uono ma ker okwayogo ng'uono en chak wacho kaluwore kod ng'uono no ni nikech ne waneno ni wakosonu, koro wadhi loko achiel to wadhi loko ariyo tae wadhi loko adek mondo kwayo mane ukwayo kande koro wachak wuotho kaachiel. Mano Trevor a dhi hobo chuny oganda mang'eny. Ae kiny to waneno kochako timo timbego eko nikech kwayo ng'uono maonge kod tim en wuondruok mogik kata kaluwore kod andiko ma wayalo niendi. Ng'uono nyaka luw kod tim. Omiyo gima ker wacho kaka wacho motelo en aena ndhimo wach mar siasa mondo oduok liet piny. Ae mar ariyo bende ineno ni jayalo mane oyalo moyalo emobolone obolone tol emomiyo agwata kod wende to mako. Samoro dine jayalo we fulo wach mar ni kwa rawere gi ng'uono dine ok okwayo. Omiyo an gi kora wuon to daher neno ni pogruok ochako bedo e kind kaka ker timo siasa mare. Ang'e ni wabiro wuoyo kamoro e weche mamoko bende but we ang'uk sani matin ni lokruogno.